Oganda mawuok e kaunti no ma Migori koro jiwe mar mondo mi owuog oko kendo kawo pande kaachiel kod ndikore kaka joluto ombulu mar mondo mi gibedie thuolo nendo makare mar yiero jotelo ma gidwaro kendo makare. Kwayo ma kamaendi ogol kod jaod bura ma Suna West Migosi Peter Masara e kinde mane otelo ne chenro manindo mar kawo pande kar tiegruok onogo mar jopuonj manindo ma Migori TTC kama jiwo jopiny mar mondo mi one ni otiyo kod thuolo machalo kamano e yudo obogo eko ma ochuno. E kinde nendo bende Migosi Kennedy Okoth ma en apisa e duol matayo yiero pacho kendi IEBC e kaunti onogo kwayo josiasa mar mondo mi oyiene one ni ginyayo kwe kindgi to moloyo kinde ma gibago rombe mopogore opogore. Uganda pok ondikore kaka jogo ma joluto ombulu ka thoth oganda mago mabende nitie ma onge koda kaka kipande gino mabende kelo pek e wechego mag timo yiero maka kod kacha chopo yiero ma itimo e pacho kaeki gino mabende koro nochuno jaod bura ma Suna West Migosi Peter Francis Masara koro to ne bago chenro nogo mar puonjo oganda ber mar bedo koda kawo pande kaachiel kod ndikruok kaka jalut ombulu e pacho kaeki. Magi ne otimo e seche ma onoromo koda ka oganda jodak ma Migori e kar tiegruok nogo mar jopuonj Migori Teachers Training College. Oyud nafas mar ng'eyo ni ji adi to odwa budget kod ginang'o to odwa timo ne ginang'o. Mar ariyo odwaro ni mondo wa register go wach mar hospital kaka SHA gi gik ma kamago mondo nyithindwa bende oyud pesa mar nyota cha nyaka ibed gi kipande. Mondo yud pesa mar Youth Enterprise Fund nyaka ibed gi kipande. Mondo yud tich nyaka ibed gi kipande. Koro jowa nyaka register. E kinde ma kamano jaod bura no kwayo oganda mondo koro tuwuog oko kar rombgi mondo mi koro to ndikre kaka jogo ma joluto ombulu ne mar bedo achiel kuom jogo ma joluto ombulu gin jogo mabende koro bedo e laino manyime mar yiero jotelo nogo mabiro chwalo chenro mag dongruok. Kwayo kendo wawinjore ni e gweng' ka gweng' ji dhi bedo kendo ging'iyo ka gikwano ka gimanyo ni to ng'ama pok register. To mar ariyo kiseyudo kipande to nyaka ikaw ombulu kech ombulu no e teko mari. Ma wach mabende omed sir koda ka Kennedy Ochieng mabende en apisa e duol matayo yiero kaachiel kod goro kiewe pacho kaeki mano IEBC ahinya te bade ma Suna West gino mabende okwayo thoth oganda mondo koro tuwuog oko kar rombgi mondo mi ondikre kaka jogo ma joluto ombulu. Wajiwo mondo wadhi e ofis mag IEBC kaka class manie mondo wakaw kura nikech kura no ema dhi determine the kind of life what they live ka waseto kura. Tiyo kod ka thuolo no mar kwedo jotelo wechego mag kelo koko e kinde rombe mabende gin godo gino mabende gitiyo koda karawere kendo gikelo koko maka kod kacha. Oyango ni magi ok yo achiel mar kelo oganda kanyakla kendo koro to jotelo nyaka were koda ka timbe makoch makama chutho. Tendwa duto mag siasa watemo nyiso gi mondo giwe wach violence nikech violence kelo mar pagruok. Kala TV kowuok e kar chung'ur bura ma Suna West kaunti ma Migori nyinga Gor Koli.